Golo paro machalo kamano ni jadolo nyalo ywago e weche mag pesa, samoro ma emomiyo watamore kata wawuoyo ni chikegi ok beyo. Mano bende nyalo parono ng'ato nyalo, nyalo wuok kamano. To mana kaka ne wawacho mokwongo ni kudni achiel ema towo ring'o. E jodolo ka, ka ok wawuondore Saron, wan gi jodolo makoch mar adieri. King'iyo ang'iya kaka oting'o mumbe to owuotho go, to gik mo kaka ochal, yani gik ma odhi ok timre maler. Kendo kata kidonje e kanisa kama otiye tich Nyasaye, gi chike gi kaka oketo gik ma ji timo otimo e tich Nyasaye ka, inyalo bedo gi penjo mang'eny. To ma emomiyo jomoko bende iyudo ka e komachielo be oloke kaka kar yudo yuto. Mano bende nitie. Migepe gi te iyudo ka joma timogi. Omiyo adier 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 adier, joluo nowacho ni chwad bungu eka ine gima wuok e iye. Kata ka obedo ni wach mar chik ni nogol, to sani nyalo duoke chien kuonde moko ma bende wan ka jodolo adieri ok inyal dhi wuoyo kama wadu tiye tich Nyasaye, but inyalo wuoro ahinya kaka samoro timore. Koro miyo dawach ni wan kaka jodolo, ma en ote monego odhinwa jodolo duto kapok wan be wago koko ni a jowadwa gini kama, gini kama, gini kama. To wan to nitiere ma wan bende samoro osewuok ma koro wuok e dirisa ma koro wuok e dhoot ma koro neno oko. Koro magi duto nyaka koro walosi. To maa to ok en ywak kipesa kata ni samoro wach moro ni chikegi nyalo bedo mabeyo. Wan kaka jodolo wang'eyo kendo wawinjo ni chikni odhi kiroho koso ok en kiroho. Nikech wang'eyo ni kotayo otayowa kata otayo kanisa be odhi konyo ji kiroho. Ma e kaka jodolo ng'iye. Emomiyo wawacho ni samoro chikegi gibeyo to ok gibeyo. Nikech ok gita ma giter ka iwacho ni ji 50 mondo kanisa ochakre go. To muma to wacho ni kama ji ariyo kata ji adek ochokore, Nyasaye ni kanyo. Nyiso ni osepogore gi chik mar muma. Koro magi e kuonde mwanene go. To kipesa to ok dawachi nikech e od Nyasaye be ondiki e ndiko. Kisomo muma mar Malaki 3:7. Keluru pok achiel mar 10 gi chiwo e od Nyasaye. Mano to gima nie muma. Koro ok en gima jadolo nyalo wacho, nyalo bukorego, to en gima nie ndiko mondo ng'ato kendo mowacho ni keluru mondo chiemo obed e oda. Manyiso ni od Nyasaye onego obed gi chiemo to gi mamoko go. Koro watero, wan ema watero, lakini ka koro gik ni bi agwedhni machalo kamago gi ang'o mathoth go, to koro wan kaka jodolo nyaka walokre. Kanyo to koro bura nyalo loyowa. Mak mana e chike gi duto to kuonde ma wakelo e waneno ni nitie kuonde ma koro ok odhigo maber kaluwore gi kiroho. Erokamano ahinya, Bishop, wawinji e yo makare. En mana ni akia ni sani ka ng'ato ndikore, ang'e ni ne weg kanise, nitiere weg kanise mopogore opogore.